Market Kibra. An kod weche adek matiekogo ne jowa matimo ohala kata ohelni e Kenya ka e chirni mopogore opogore. Number one, nyaka ipenjri kaka jalno matimo ohala ni to kikelo koko kama itime ohala, en faida mane minyalo yudo to en lal mane minyalo yudo. Number two, wan kaka joma timo ohala, mae kinde mag siasa, to ng'e ni nyawadu man buti no, mane wadu kata nyaminu munyalo konyorugo seche ma ji dhi e yiero kaachiel gi tok yiero nikech ngima nyaka dhi mbele tok yiero. Jamna tibo yuk nyaka tarik 9. Namba 3, jowa matimo ohala, wanenuru mariek. Nikech seche ma ohala okethore e town kacha, nikech town ema tulo kuongo wuoke. Miyo moro kata jaduong' moro ok bi wuok pacho kadhi nyiewo mafuta kata skari kata chiemo e center ka koko nitie. Omiyo wadhi hinyo nyaka nyithiwa man chie chien. Koro wakeluru kwe mondo ohalniwa odhi mbele, kik wakel koko nikech koko biro mana miyowa hasara wan kaka joma tindo. Jo Kibra manena sani kata winja, waket kwe, kik ketwa e nyong'ong' kaka jogo mohero koko. Kibra wan jomohero kwe, tinde wahero kwe nikech wang'eyo ber, wang'eyo rach mar koko, to wang'eyo ber.